Wayudo kanyo ni jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ogolo kwayo ne oganda duto te kaachiel kod rowere mago mantiere pacho kae, mago ma bende osebedo ka manyo tije oko mano mar piny Kenya mar mondo mi gibed motang' kendo gipenje penjo mago ma owinjore e kinde ma gimanyo kit tije maket koda mano. Ne owacho ni nitiere agents moko kata jogo mago ma bende tudo ji kod tije mago ma oko go to kata kamano ok gichiw ler mathoth ewi kit tije mago ma bende ibiro bedo ka inywande oganda kaachiel kod rowere mago ma thurka. Nowacho ni rem penjo penjo maket koda mago kata rem bedo motang' en gino ma bende nyalo miyo kata rowere kaachiel kod oganda ochopie pinje machalo kaka Russia kendo gidonje tije machalo kaka mago mag lweny, mago ma bende nyalo chuo makel kata tho kaachiel kod tulo. Vijana wetu, ukitaka ku apply kazi pale ng'ambo, enda kwa website ya National Employment Authority, na pale kuna agents wale wamepata leseni kutoka kwa serikali. Katika website ya National Employment Authority kuna list ya agents wale wako na license ya kutafutia Wakenya kazi. Kama kampuni ile ambayo inakwambia inakusaidia kutafuta kazi haiko kwa hiyo list, usikubali. Lakini tunasema ya kwamba ukipata nafasi na unataka kwenda na bado wewe ni kijana, wewe enda fanya kazi, invest, save and after a few years come back and build our country. Za mtaani wakaungana, wenye wamesoma catering tumewashikanisha kwa groups na tumewanunulia equipment. I have spent about 8.5 million shillings, pesa ambazo nimesaidiwa na marafiki ukiwemo wewe, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na President William Ruto pia amenisaidia na mimi yangu kidogo, tukaweza kununua all the equipment we are giving. And we pray to God that there will be peace in the world so that we may be able to reconnect with those job opportunities that are there out there. Ni wasihi, sababu mimi kama kiongozi wa wengi kwa bunge, mambo mengi hufika kwa ofisi yangu. Moja ya mambo ambayo yamefika bunge saa hii ni watu wengi wetu wa Kenya ambao wameacha kazi nchi za ughaibuni wakaenda nchi ya Russia kufanya kazi ya kupigana. Please, wacha tuelimishe watu wetu. If you are in Dubai, if you are in Qatar na unafanya kazi ya security ama ya hoteli, uambiwe ati kuna kazi iko na pesa zaidi Russia, please do not take up that job. It is your license to go and die. And that is what many people, Your Excellency, because I received the report from the National Intelligence Service in Parliament. Almost 60% ya vijana wetu ambao walienda kupigana Russia waliacha kazi zingine nchi za ughaibuni, many of them in Dubai, others in Qatar, wakadanganywa kuna kazi bora zaidi Urusi ama Russia, na wakaenda, na wengi ndio naona sasa wamekwama huko, wengine wamepoteza maisha yao. Therefore, if you get that opportunity to connect you to jobs, please stick to the job that you get through the government agencies, because those will never put your life in danger.